Duto te. Omiyo wabiro bedo ka chal kowa gi chal mar fwambo, weche ma bende wabiro bedo kwa luwoni. Duto te nyaka orom gajwang' ibiro bedo kiyudo weche magwa manyien chakre migago mano saa abiriyo mar odiochieng'. Achak gi romo ma bende dhi nyime e magawa moro buore Nairobi ka. Okinyi ma kawuono nitiere romo ma bende okelo kanyakla joma mine ma bende nitiere e lony mopogore opogore. Gintiere kod riwruok mong'ere kaka Professional Association of Nyanza, mano kata panya, mago jolony mago mag mine mawuok e gwenge mago mag Nyanza. Okinyi ma kawuono giromo e magawa moro mantiere buore Nairobi ka, mano mar yango chenro ma bende gintiere godo chakre higa mar 2024 nyaka rom kanyo higa mar 2028. Mano chenro ma bende gintiere godo e kind thuolo mano mar higni ang'wen mabiro. Jalnoro ma bende en wendo modhial e romo ma bende dhi nyime gi sani nyaka rom gajwang' en mikayi mokwongo ma pachoka mano mama Rachel Ruto. Bende welo mamoko oriwo Dorcas Rigathi mano min oda jatend min od jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. E kind mamoko welo mamoko ma bende aneno kanyo Eliud Owalo, Anne Waiguru, Jotend migepe mamoko kanyakla kod jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Nyanza. Kwadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo nyakwar Mgajwang' bende wabiro bedo kwadhi e romono achiel kachiel mar mondo mi wawinj ni gin twak mane ma bende gidhi godo nyime. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' e kaunti ma Mombasa, nyawadu e kaunti ma Mombasa George Aoko okinyi ma kawuono luwonwa chenro mopogore opogore. Okwongo mondi nitiere romo ma bende biro bedo kachako sani saa adek mar okinyi ma bende Aoko biro bedo kaluwonwa. Mano romo ma bende biro bedo ka bero migawo mochung' ne weche mag lowo e pacho ka. Nyaka sani ing'e ni migawo mochung' ne weche mag lowo Nyakwar Mgajwang' otelne kanyo kod jatend migawo Alice Wahome. Okinyi ma kawuono jood bura ma bende nitiere kamiti mano mochung' ne weche mag udi kanyakla kod tije mag piny owacho kata mana public works. Gibiro bedo ka giromo gi Alice Wahome ma en jatend migawo mar lowo. Bende gibiro bedo ka giromo gi jagoro mongirore e bwo migawo mar lowo mano mong'ere kaka Joel Arumonyang' kanyakla kod jotelo mopogore opogore ahinya ahinya mawuok e kembe mago mag weche gedo e pacho ka. Ka thor wach maduong' ma bende gibiro bedo ka ging'iyo en achiedh nade ma bende migawo mar lowo kata mana sekta mar lowo osebedo ka kadhe. Romo ma kamano anyisi ni dhi nyime e magawa moro mantiere buore Mombasa. Kopogore gi mano e kaunti ma Mombasa bende nitiere romo moro ma bende ibiro bed ka iyuoro gi jatend jotije mano mar piny owacho mong'ere kaka Felix Koskei. Tipone ineno ka romo ma kamano bende ibiro bed ka itimo e magawa moro e gwengego mag Mombasa. Kata mana ibiro bed kitime e kar jot moro mong'ere kaka Kenya School of Government Conference Hall chakre saa ochiko mano ma midhiambo. Ka romo ma bende Felix Koskei biro bedo ka yuore en mano mar chiero duonde mopogore opogore e pacho ka. Mago agencies kanyakla kod authorities ma bende osebedo ka gayo kaka chenro mopogore opogore osebed ka itimo e pacho ka. Rombe ariyogo duto te nyawadwa George Aoko e kaunti ma Mombasa luonwa machiegni. Kopogore gi mano nyakwar Mgajuang', atiere e gwenge magwa mago ma Kaluo. Okinyi ma kawuono, wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma luonwa oluwore kod pok mano mar omenda mong'ere kaka Uwezo Fund. Jatend kata mana Fatuma Mohamed ma bende en jaod bura e kaunti mano ma Migori. Okinyi ma kawuono obiro bedo kochiwo pok mano mar omenda mong'ere kaka Uwezo Fund. Omenda ma kama nyakwar Mgajwang' obiro bedo kopogo ne grube mago mag joma mine kanyakla kod grube mago mag rowere mantiere e kaunti mano ma Migori. Ka koro intiere e kaunti ma Migori to untiere kod grup, bed ni in rawera kata in miyo to untiere gi grup, ne nuchopo kanyo mar mondo mi ochiwnu pok mano mar omenda mong'ere kaka Uwezo Fund ma bende odiochieng' ma kawuono jaod bura maru mar kaunti mano ma Migori Fatuma Mohamed biro bedo ka chiwo. Kowuok e kaunti ma Migori adhi e kaunti mano ma Kisumo. Gavana e kaunti ma Kisumo Nyakwar Mgajwang' mong'ere kaka Profesa kata mana Ngire Anyang' Nyong'o bende biro bedo ka yango od thieth manyien. Od thieth manyien ma kama Nyakwar Mgajwang' noger kanyakla koriw ka giriwore kod M-Pesa Foundation. Od thieth ma kamano ong'ere kaka Mother and Child Hospital Center kata MCH. Ibiro bed ka iyawe kar saa ang'wen mar okinyi Nyakwar Mgajwang' ka bende ibiro bed ka iyawo od thieth ma kamano Rata Health Center mantiere Seme e kaunti ma Kisumo. Wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumo. Millicent Adhiambo ang'e ni biro bedo kaluwonwa wach ma kama machiegni e kinde ma gavana e kaunti ma Kisumo kanyakla kod jata chenro maduong' mano mar kambi mar Safaricom mong'ere kaka Peter Ndegwa bende biro bedo kanyo mano mar yawo od thieth manyien mano mantiere Rata Health Center Seme e kaunti ma Kisumo. Adwa natie gi kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa Ali Abich Nyakwar Mgajwang' biro bedo kaluwonwa midhiero mago mag oula mapek ma bende osebedo kakelo achiedh nade no jopiny. Ahinya ahinya e gwenge magwa ma kaluo waseneno midhiero ma kamagi e kaunti ma Homa Bay, nwanene kanyo e kaunti mano ma Kisumu. Omiyo wach ma bende choponwa Ali Abich wacho ni nitiere moko kuom jodak mosebedo kodak Central Karachuonyo ma bende koro nodar e miechgi kaluwore gi oula mapek ma bende osebedo kaneno e gwengego mago mag Karachuonyo, kendo sani otergi kanyoero mong'ere kaka Simbi Dispensary kama bende koro ichiwo negi kony mopogore opogore. Aparo ni wabed akicha Nyakwar Mgajwang' kaluwore gi chal mar kor lwasi, kaluwore gi koth mapek ma bende osebedo kachwe e kor gwenge mopogore opogore. Po nonyisi ni iwuogi kama idake mar mondo mi idhi kama chielo, ikaw milome ma kamano motegno. Waluwo weche mopogore opogore Nyakwar Mgajwang'. Moko kuomgi Nyakwar Mgajwang' kotimore kwadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwakeloni achiel kachiel. Kokamano, an kosekadho dakika 20 tok saa 3 mar okinyi. Yiena mar mondo mi atiek chal mar fwambo gi kanyo, mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo. Pile ka pile chieng' tich abich, chakre saa 3 gi dakika 15 nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango, wajobedo gi rowere e thor weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono thor wach ma bende wabiro bedo kwatwakie otenre kod dang'ni mar paro e kind rowere. Dibed ni okang' ma kama ikelo gang'o? Antiere gi rowere ma bende abiro bedo kasumo godo paro. In bende in e thuolo mar sumonwa paro kioronwa ote, lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui magwa mag oganda mano moriwo